wacho mare ng'wech ni kanye. Mano meche mar wang'apaya Radio Ramogi kelo yot e ndara. Warituru chike ndara mondo warit ngima. Mana kama naendo banki machuok kende to abromi weche manyien eyo machuok. Sawa sawa. Koro kasto tokenendo to kaka wanene bro donjo kanyo gi teko modhuro. Gitalungo nyingi omoro alando minodongo. Gitalungo nyingi omoro. Gitalungo nyingi omoro alando minodongo. Gitalungo nyingi omoro. Omoro mino luande go uma osiepo minodongo. Omoro mino luande go uma. Omoro mino luande go uma osiepo minodongo. Omoro mino luande go uma. Chako kinyi eyo manyangafu. Kugwe. Ramogi Radio Ramogi Kar Jaluo. Weche manyien eyo machuok e lak sechegi. Piny owacho mar kaunti ma Siaya okwedo mokalo weche ma osebedo ka fuongore ni gidagi keto e tim singo mar winjruok ma kanyakla manendo collective bargaining agreement mane giketo e kogi gi riwruok mar lakteche KMPDU higni 2 mokalo. Lakteche go e kaunti ma Siaya ne ochako ng'anyo e tich juma mokalo ka giseyo piny owacho mar kaunti nendo kuom rem keto e tim winjruok mane kamano endo. Wach ma jagoro mar kaunti nendo Joseph Ogutu okwedo mokalo ka wacho ni gisechako chenro mar keto e tim winjruokno endo kendo gibiro tieko e thuolo mar jumbe 2 mabiro. With respect to the issues which were raised by the medical staff, the county government of Siaya has addressed the issues as follows. On the issue of promotion, the process has been going on as was communicated in July last year, and the Public Service Board has been processing the promotions and redesignations, which was supposed to be concluded around December, but we were slightly late. However, the good thing is that the process is completed and the promotions are being effected as we speak, with effect from 20th of January. Machielo bende ni jotelo osechako sundo mar mondo mi oyier jogo eko mabiro bedo e aput mar panel mar yiero commissioners mag duol mar IEBC. Governor e county ma Kakamega Fernandez Baraza orwako mokalo kang'no endo madowo mamalo nyokao mar kwedo bura mayande omakiedo mane chungo wach nendo. Najua koti zimeshaamua ya kwamba we are now ready to reconstitute the IEBC. Jambo ambalo tungependa the reconstituted IEBC kufuatilizia ni mambo ya voter registration, kwa sababu kuna wanafunzi wengi, kuna vijana wengi ambao hawana vitambulisho na pia ambao wanataka kushiriki kwa uchaguzi wa 2027. So IEBC, mambo ya voter registration as the commission is being reconstituted, that is one of the priority item. Koma chielo bende ni anyuola moro mawuok e gwenge mag Uriri e Uriri sub county koro lito pongo chunygi e ka oluore gi lal e yo ma okung'e malong'o mar wuodgi moro ma jahigni 15 mane olal chieng' tarik 8 mar dwe niendi. Kane otwak gi jofwambo Daniel Otieno Omoyo wacho ni wuode Richard Ochieng' Omoyo ma en jaklas 10 kata form 2 e sikund sekondar ma Kodero Bara ne owuok dala chieng' tarik 8 ka odhi skul, to kata kamano skul bende ne ok ochopo ka nyaka sani ndi pok owinjo humbe kama entie. No wuok nodhi skul tarik 8 no jedhi po ne osomo Kodero Bara skul.
koro nowuok nodhi yepo. Koro akanyere nyaka sani pok waneno nyathi nyaka sani, to osebedo kochalre gi menyo. Sedang' ni kor piny kech nopani samoro dhi kata ka wede kuonde go onge. En ema koro okwane kuma nitie. Nikech ambe ne ka odhi tarik 8 to tarik 10 to jogo nyisa mondo adhi ane skul tabe. Giko mar weche manyien e yo machuok kokalo ni Nyakalondo mar Ramogi Chikiti kawang' romo kanyo endo saa 3 mago matuche kor gwenge bro biro. Mago ne weche manyien e yo machuok e Radio Ramogi. Bende ikori mar chako wuodhi mar somo. Kiki chandri, The Mawego National Polytechnic sani kao kwayo mag donjo e skul e dwe mokwongo higani kata January intake 2025. Bedi ni in gi dwaro mar somo weche mag lony manyasani, midusa kata weche mag ohala, wan kod courses mabiro bero ngimani mabiro. Wachiwo tiegruok e courses kaka Medical Laboratory Technology, Pharmaceutical Technology, Building and Civil Engineering, Aquaculture and Fisheries, ICT, Fashion and Design, Food and Beverage, Certified Public Accountant kata CPA, ekin mamoko mathoth. Yud lony lwasi makare, kama nitiere gige tiegruok manyasani, mantiere ngadhu mamalo kod kar tiegruok manimba. Lek mari mar tich nitiere ka, or kwayo mari sani. Ne mathoth, gochne namba mar 0705 06 4447 kata 0728 479877 kata inyalo oro email mari e registrar@mawegopoli.ac.ke. Mawego National Polytechnic, training is life. Citizen Duka, the home of discount. January ni mwezi ya kupambana na school fees, uniform, bills na juu yake shopping ya food. Usipanic. Citizen Duka and Quickmart are here to sort your shopping. 2 kgs of baking flour at 159 shillings, 2 kgs of sugar at 279 shillings, 5 kg of rice at 1,199 shillings, and 3 liters of cooking oil at 749 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart supermarket. Citizen Duka, the home of discount. Introducing the Patapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako ku sign up na place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Be imanyo yo mayot mar keto lendo mari e station mari ma ihero Radio Ramogi. Ne lendo mag ohala kata mag tho, koro wamiyi thuolo mar chwalo ote mari mondo chop ne oganda buora mawinjowa. Donje mbui marwa mar matangazo.citizen.digital. Yer kama ondik ni mini classifieds e kar lendo mag ohala kasto ilu chike moketi. To ne lendo mag tho, yer kama ondik ni obituaries kasto ilu chike moketi mondo wakonyi chopo ote mari. Mano timore e odiochieng' machal kod mae, higni mathoth mokalo, kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' wuok tich tarik 27 dwe mar achiel higa 2025. En odiochieng' mar 27 higani kod ndalo 338 to higani rumo. Odiochieng' machal gi kawuono 2011 mane en jod bura ma Kamukunji mano migosi Simon Mbugwa nolalo komno e thuolo ma doho nong'ado bura modiro kod duoko mar yiero mar jod burano mano time 2007. Be ing'eyo ni atamalo 70 mar dend dhano en pi. Ma en kaluwore gi mbui mar medindia.net. Maling'ling mopondo iyango e lela. Mano timore to kod mapod timore. Be ing'eyo e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ni ndalo ringo mos kata kidam
Kata kamano wamor ahinya ni Nyasaye manyalo gik moko duto oyawonwa piny. Wagone erokamano maduong' ahinya. Machiegni e chenro ma kaka wanene okinyi ma kawuono, weche thoth kabisa nyakwara mogi mag siasa, dongruok mar oganda, kanyakla kod mago bende matuch e gwenge mopogore opogore. Machiegni iluonga ni Otieno Makajuma. An ka kod panel mangima mar kaka wanene akawo thuolo makende mar rwako Senior J Bonyo. Senior oyawore. Koth chwe kabisa. Ochwende. Ochwe. Koth wuon chiemo. Joluo nowacho kamano. Tigeni bende sama en wuon chiemo no to nitie kuonde moko ma kochwe bende okelo masira mang'eny. Nikech nyo chako chwe nyoro. Ochwe otieno tulu nyaka sani gokinyi pod ochwe kuonde mamoko. To aneno kosechako kelo midhiero. Makoro wawuoro ni to wabiro timore nade. Apani ji ok ong'eyo gi koth ma Januari. To mano bende nyisi ni gima wakedo nega mwasiko wacho pile pile kae. Ni lokruok mar koro lwasi nitie. Dhano nyaka tang'. En gima diera. En gima diera. Nikech higa mane senene ka koth chwe Januari kaka chwene. Pok nanenoga. Ma en hono. Timore to kendo king'iyo jomet giwacho ni udwa chwe achwe jumbe ariyo mabiro gi. Mangiso ni jogo manye pok ogolo chambgi dhi lawo gi cham e puothe. Jogo manye we ni pod girito ni dwe mar ariyo kae ka gidwa chako pur. Tibro yudo ka bende samoro timore ni dwe mar ariyo kwa chopo kendo koro kodhni olal. En midhiero marach kabisa. Emomiyo wamed jiwo jowa pidho yien. Nikech sama wapidho yien no to wanene kaka watemo gae. Waduoke weche mag pur machon ka. Koro koth chwe sechego monego winjire ma jaluo nong'eyo ni koth chwe sama kama kama. Sama kama kama onego bed nopuro. Odoyo. Nyobuoga. Ambe nyobuoga kabisa. Nyobuoga. Nikech chieng' osebedo ka rieny aduwa. Kabisa. Kendo ok osebedo mayot ahinya. Sa ariyo mar okinyi yudo ka chieng' rieny makaka makata kaka dang' timbe bedo maonge. Donge ka in kaluoto sa ariyo okinyi 1:30 in koro in mna gi vest. Nikech koro oliet matamore gi nono. Ka in jajua kali to sechego koro in mna gi vest. Kata kamano waduoko ne Nyasaye erokamano. Nikech kama nyo oliete no bende ka koth ochwe kama bende koro wayude fuong'ruok. Koro wageno ni kaluo nitie kuonde mapok ochwe. Wageno ni e jumani. Koth biro neno negi ne jogo ma koth pok ochako goyo. Ka kamano to an maber. Waduoko ne Nyasaye erokamano. Waneno juma manyien. Weekend be nyodhi maber. Ok anene marach moro. Tim ni cha en gamane? Barcelona. Nyako ng'ato 7-1. La Liga kanye mantiere. La Liga kanye mantiere. Kisungu maber wacho ni ng'amok lok pache mano ng'amo meny. Bernani nyalo kopachi. Gima Kisungu wacho ni if and when necessary. Kanya sadiere kabisa. Jomong'eyo kaka Alano biro ng'eyo. EPL kato ena na rawa. La Liga kanye machunya nitiere. Onge mna wach. Wabro yudi gi t-shirt kirwake kor town. Gima ng'eyo EPL ka jomok dhi kawo lig be ang'eyo. Joma chur michako gi boto kacha kidho malo be wang'eyo ne gin jomage. Gintie. Wana kodgi. Erokamano. Nying ji moko wakethe. Wan onge gi wasiwasi gi mijo momingi. Otherwise, maber ni gima rach ni misebedo kiluwo nyaka ne juma chakre ma koro orumo mwachako juma nyien kendo. Erokamano VOJ. Awe wachak gi marach. Apani weche matimore Nyakach. Ok ber. Nyo wasebedo ka nitiere dalili mwaneno ni kwe gi weche makare nye nitie Nyakach. To jumba ariyo koro sani waseneno ka kuo dhok ochako nyiedhore kendo e gwenge ma Nyakach. Kendo nye neno ka DCC ma Nyakach ogolo list mar dhano karibu 100 gi wiye. Ma owacho ni nitiere chich ni tudo gi kod kuo mar jamne. Apani jo Nyakach nyaka gore peksen. Kata bed ni kuo jamni to timore kaluo
mang'eny kata mana gweng'wa dala kacha bende kuo jamni sani ng'eny to manya kach ni koro dwa idhe ngas moro mamalo en kwayo mara ne jotelo manya kach ni ka ginyalo yudo nafas mondo gigoe buche gi jopiny ta inya gojende to kata mana libamba margi bende gigoe godo buche mondo waduoke kuo mar jamni chien nikech neno ko iwacho ni kuo mar jamni osemedore nyakach to king winjo gima nyomur komeno wacho to kata mana duol mochung' ne weche mag kwe piny ka NCIC bende nyo wacho ni chal ka gima kweth moko mag njore duogo e piny Kenya ka to gigi ng'eny ne gitudore ni sama kuo jamni dhi mang'eny kor piny to kweth mag njore gi bende timo ang'owa medore machal ni kweth mag njore gi moko emitiyo gode kuo jamni nikech kikwale ting'ado kode aora titere ne jomoko ka libambani to giuse to koro un gi pesa ma sustaining gi umariche motimogi so apani mano ng'iso ni arita mar piny Kenya ok dhi maber koro en mana kwayona ne jogo mochung' ne kelo kwe gichiwo arita makare ni giketie okenge mabeyo mondo gigi kik medore mondo kik wabed ni nikech ing'e ni firimbi mar ombulu to sego to samo goega to weche dhi maricho mang'eny nikech kata jogo manoyier bende koro we tije gitimo ang'owa dok ewi mitoka tutafanya tuliahidi tumefanya tutatenga gi gik makamago so wabro neno ka koro onge kama jafiny yude fuong'ruok nikech weche madhi mbele koro gin weche siasa gin weche motenore gi yiero koro kweth mag njorege donjore mang'eny to hinyo ratiro mar oganda ok ber en gino marach en gino manyaka geng' kapok odhi mabor kamano maber na to mana kumita moriecha nyodhi maber nikech ing'e ni ndalo moko nuketa ka giwacho moka ywe ne gikwalo ne ginyiewo pesa gi mang'eny no fair play rule to nye neno ka tim koro chalo ka gima duoge wang'e koro pira nyogore na maber apani maber kendo manya neno en kaluwore gi weche mag somo akia kato setimore nye waneno ka jatend migawo mar somo Migos Julius Ogamba wacho ni nye gisechako tero pesa sikunde nyiparo kaka juma mokalo ne wawacho ka ni sikunde ni kamarach so kawuono bende wabrogo turbin mondo wapenje jotend sikunde ka bende pesa ni osedonjo nege nikech koko donjo sani tapani onge kaka jopuonj nya bedo gi nyithindo sikunde dwe achiel maonge sir mowuok kuom serikal erokamano gavana oyawore kendo wakwa Nyasaye mondo omede ogwedhi kikelo wendo manyien donge ber aduga Erokamano ahinya Victor ing'ene Nairobi ka wadiche sai matin nwagombo ni ka jakom okalo to med seche mag otieno bed kata 18 lakini eka kobenwa wawe gikanyo waten gi kidi jeje tigo waliwie awuoro erokamano ahinya Victor kaw mos mang'eny erokamano wakaw mos family na duto ahinya ma family na joga te ahinya bende ne mama na Helena Tieno Nyamuga omiyo mos mang'eny kabisa kinyi makawuono ne wawere kode dakika matin mokalo mokona ni kachopo tamiyo mos mathoth kabisa erokamano nano ka jay okelo wach moro ni ka ber to kaka wanene bende wabende chieng' ne chakwa donge ber ukuny tege ka pinyen erokamano Victor yo mondo mi amiyo mos bende mara jawinjo moro iluongo ni Johera ka entiere Kibuye Bedung Johera na achiel kuom jotelo ma otelo ne chiro mar Kibuye nyo warudhi no kode kamoro to inza ni kichopo to kone jogo ni Kibuye mangima chako juma gi kaka wanene erokamano ang'eyo ni nekech sa ibiro penja ni to ang'o ma samoro mora gi moko mora aparo ni Jay ose wacho weche mapek achiel en gima timore nyakach en gima lich ni piny makawuono
ma wan e century mar 21 pod dhano ntiere ma dwano mewo gi kuo mar dhok ma dhano pod ntiere gi weche ma kuo dhok iyudo ni dhano pod owuok kendo dhi nyime gi wach mar kuo dhok. Magi gin gik manorumo e kuonde mang'eny Victor. Kuonde mang'eny gin gik manoya chon lakini gin gik manorumo. Koro aparo mana kaka Jay osewacho kokwa betie malach ni jonyakach ahinya ok jonyakach te to jokuoge mantiere eigi nikech koro en adier ni kare samoro bende mana kaka iwacho ni jakuo makwali ema konyi menyo to jakuo makwali bende ni mae dala nikech king'iyo list manyo owuoki makoro joka wacho mane odhi kobila ka wageno ni gibiro timo nonro nikech ing'eni samoro bende kowach ni ndik ng'at michich godo to samoro bende ng'ato mane uchwanyoru godo bende nyalo bola nyingi kanyo ni anto ng'ane ncha ne walaro godo wendo moro embo bolo ma nyingi kanyo koro macha to mana list to wageno ni ibiro tim nonro maber mondo pudho jogi oko e Uganda nikech ineno ka lweny mosebedo e Sondu ka gi Nyakach tenorega gi kuo dhok chalo gima jowa manie yo gima gemo dhok otieno to gisembo ka bie ilang'o koro tuowa gilang'o ka nikech onge kaka jalang'o nyalo wuok mabi kwal dhiang' e iye ka ka onge ng'ato ka koro iyudo ka sama asere chuore ka to gin giseringo gidhi koro aparo ni migawo mar arita mabende otelna gi PS Dr. Raymond Omolo en thuolo makare mondo mi list manyo wuok ngi gidhi gi piedhane gidhi gi chungane kaka ichungo lowo kaka ichungo doa kidwa lango dot mondo kite madongo dongo otala ne gima dong' ewi sing'enge ka mondo ng'ini to ere kaka inyalo tiek kuo mar dho mosenego jo Victor nyalo paro higa mokalo kane dhano inego gasere gi gik mosetimore Sondu gi machakore ahinya chakruok gi en wach mar kuo dhok nikech dhok kosedhi kocha to jogi lawo ka jogi lawo kocha tichuo ji gasere koro ma en thuolo maber mar tieke gigi to mogik Victor mabende nyoko mora en midhiero ma pod okwako sekta mar thieth pacho kae mar SHA mabende ncha ne ugoye mbaka juma mokalo en midhiero matut to malitie moloyo ni jotelo moyier jolinga linga koro bidhiera ni to gin to kare gitudore gi jo piny nade kech wang'eyo mana kaka Jay wacho wabiro puode ni kinde mar campaign osechopo lakini nitiere gik moko makata kigoye siasa Victor to kar thieth ka to gitem giweye matin kik tug nikech ni neno gik mancha timore Victor ka ng'ato nigi bill mar siling 100,000 ng'ato nigi bill mar siling 500,000 tiwacho ni SHA ochulo ne siling 10,000 kende konyi nade koro konyi gang'o to malitie moloyo ni ntiere gimomi yiero jotelo nyaka ng'in to midhiro mane ma jopiny kalie wabiro yudo thuolo mana kaka nyiwinjo nyakwar Ken Muga ncha nyakwar Peres Ken Muga ncha nyo wache ka juma mokalo ntiere moko mancha naneno gi wang'a nikech ntiere seche moko miwacho no oyo kaka wanene kanyo uwoya Victor kan ntiere joma thor wuoyo to gin wan we don't just die talking kaka nakibole mondo nekete kinne sama wabet kama koro wawachie gimoro to en gima bende jopiny ok ogonwa simu wadhi mwaneke ochuno wa ntiere mwaneno gi wang'wa kama e Victor osiptende moko wanyal luongo kineno ka jatuo toye kom nikech pod ok othiedhe kineno ka gik makamagi timore omiyo jotelo moyier nyaka ng'ini to mana kaka iwinjo ndalo moko nopenjo achiel kuom jotelo moko kagi ni to bende udhi mung'ini to SHA osiptende mogergi konyo jopiny gang'o to ere kaka rem mantiere gi nyalo losi ok wawach ni SHA rach bende waselosie to ng'ini ere kaka inyalo keti okenge mamoko mondo kony jopiny kako winjo beno konyo jopiny erokamano ahinya wach mangima mokalo chien ang'e ni wabro yudo thuolo kendo mar gomba kendo kod DG mar Health Dr. Patrick Amoth mondo waketi orindi maliet wapenja na penjo ma jopiny bende penjo ma tek ndwari gi nyakwar Mgajwang' unyalo paro ma juma mokalo chien mane miyo moro manyocha wuok kendo ke gi jatend migawo mochung' weche mag thieth kalo koda ng'ikruok mano bede tiyo kod chenro mar SHA e od thieth ma Kenyatta nyocha omake ni kuom kelo koko e apis mar sirikal Kenya ka weche thoth nyakwar Mgajwang' an gima nong'ondo e mokalo en report mane wayudo chieng' wuok tich mokalo chien e kar dak ma Mathare 4A ma bende wuoro moro madhi amal gokinyi kako bende wuode ma odak go ma ja higni 3 kadhi go sikul jinjore obokore ochuo gi pala kendo otho wuode ni ka libamba no winjo nduru kabiro yudo ka wuoyi matin ma jagni 3 ni kende gitin moting'o godo kuon gomena kopukore piny koywago wuon gi
wach malit ahinya. Pod gipakne gavana machon ma Nairobi County Mike Mbuvi Sonko nyaneno kokete Twitter handle mare kata X mare ni okawo ting' ma nyathino kendo okawo kaka wuode kobro timo kinda ka Nyasaye pod omiye much ngima mar rito nyathino kaka dwaro nyakwara Mgajwang'. Pare uru kaka gik ma nyathino noneno ka wuon ge ichuo gi pala. Victor, gina sebedo ka somo to gino sebedo ka ngondo ya kinde ka kinde poko uchure wiya pacha kata matin. Yes. Ikele ne kitang'e ni saa onge to yie wadike wiye matin. Victor, gini ok timre kata mana Nairobi ka kende. Arita, kethruok mar arita mar kwe omako bombe mathoth pacho ka. Kata mana Kisumu. Ncha ni paro ndalo machien ka to kata mana sani nitiere kuonde ma mine ok nyal monde chiro gokinyi. Bende mine ok nyal wuok e chiro godhiambo. Kuonde mang'eny gini omako piny. To en gima liti ahinya ni kama nitiere sirikal matiyo ma pile wawacho kinde duto te. Ni gik ma kamagi timore mana kaka iwinji wacho ni en gima lit gima nyathini nokale ka wuon gi tere skul kwiny. To mae ok en isolated case. Mae ok en en achiel gima notimore ni moko ok chak timre. Gigi timore okinyi godhiambo. To obila ni mana timo moko bende yudo ka samoro inego ng'ato to mana inego ng'ato mita 100 koa kama obila nitie. Kora paro ni ma en challenge ne migao mar arita. En challenge ne migao mar arita, en challenge ne obila. Ido ka samoro bende obila gi jose budho kamoro ma ging'iyo gi jok maricho gi gigwenyore go agwenya. Koro jopiny wuok mawach ni jogi osebet ka minga miyudo ni nyaka chop sama nyaka jopiny koro tim maandamano eka koro lokruok mar obila gi timore. Aparo ni onego gitim gimiluongo ni gitim kaka ginyalo geng'o gigi chon ma kik rit ni ka ji osetho koka koro OCS owuok omoro wang'e kawanga madh chak koko wacho ni wachako investigation. Gin nonro ma ok nyal konyo nyathini nwang' wuon gi. Kinyalo geng' gigi e sama chon to giwe chuno jopiny ni nyaka kawarita. Ncha nineno gima notimore Victor katieko Central kata Mount Kenya mochuno jopiny ni makoro wuok gidhi e sitend obila ma gigol ng'ato achich koka ginegi ma giwang' station obila. Ok onego beni gigi chope okang'no e piny mantiere gi sirikal moyier, piny ma sirikal wacho ni noyier gi kendo nomigi teko goteku mathoth. Aparo ni magi gin gik monego geng' kapod ok ochopo kanyo. Nitie ng'ikruok maduong' ahinya gima luongo ni criminal justice system. E kidienje go te obila kachiel kod doho nikech kata kuonde moko aseneno ng'ama polis osemako mo yal koro kesi wito nikech nyawo mar prosecution ni onge case to neno nitiere moromo. Mabe samoro en deliberate. Samoro be gigi gina deliberate Victor. Nikech ing'eni kuen gima tenore. Ok inyal ng'eyo. Mae momiyo wacho ni obila kosebudho station ahinya. Samoro ok inyal ng'eyo kata embo tenore gi gigi. Kosebudho ahinya to nego bed ni timone gi lokruok nikech jopiny bo ng'egi. Sama giwuok ka gidhi pedho jopiny godhiambo maonge kata gidhi pedho jokong'o kata gidhi pedho jonyasore. Jonyasore moko ni neno Victor samoro ogo embaka. Mineno ko mak kamimake nyasore timako malichie. To magi mamoko gi Victor, onge gima tamo sirikal ng'eyo. Emomiyo hata mana jok mineno nego jogi gende jok mineno timo gigi te. Sirikal ong'egi. Gima duong' ni sirikal nyaka rit gima jopiny nikech mano e mandate mokwongo mar sirikal moro amora. En ni nyaka gikwonge gine ni arita mar jopiny oketi yo makare to chalo nade. Sirikal mok nyal rito jopiny en sirikal miwacho ni onge ndadhu mar kate. Erokamano. Idwa donje matin. Nyasaye mondo omed gwedho Sonko. Nikech moke mokwongo modonjore nyathi ma oneg jonyuolne. To mana kaka Fred wacho apani jogo ma nigi ting' mar neno ni japiny odak maber nigi arita makare. Giyie gitie tijgi. Erokamano. Giyie gitie tijgi. Erokamano. Nyakwara Mgajwang' weche thoth nde mabende obro goye mbaka. Achiel kuom weche mabende ang'eni obro ng'e ahinya en okang' manyocha okaw kod jatend piny mar Amerika mar 47 mar keto koke e gund chike moko maromo 47. Achiel kuom twak mane ochiwo kano chamo ma wuok tich mokalo chien, jatend piny mar Amerika nowacho ni nyaka wayang kit chwech kaka Biblos koro wacho. Ng'ama dichuo bed ng'ama dichuo, ng'ama miyo nyaka bed ng'ama miyo. To onge kaka ng'ama dichuo tedo ne ng'ama dichuo wadgi keny mar kit chwech achiel. Jatend piny Kenya William Ruto bende nyo donjore e wachni kopoe mokalo okang' mane okaw kod jatend piny mar Amerika Donald Trump. Winjane kaka jatend piny noloso e wi wachni. The inflation numbers come down, interest rates come down, exchange rates come down,
and we have seen a great movement towards the healing of our economy so that we can proudly move together, united as a nation. We have gotten to understand that the policy direction of the United States supports what we believe in, that boys must remain boys, and men must remain men, and women must remain women, and girls must remain girls. We thank God that this year, the very first news from the United States in the new administration is to confirm what the Bible says, what our faith believes in, and what our tradition, family, is grounded on. Mano jatend piny Kenya William Ruto. Senior William Ruto loso. En wach mane Obama kanobire Kenya ka ne jatend piny machon the fourth. Noduoka gi rieko. Wach mosebedo ka en guonya ahinya. Jogi osebedo ka miwa kony. To kata kamano sirikal manyien mar Amerika mar Trump oloko gik Biden te ataro. VOJ bi yena to nan ge kisungu moko madongo mane dwa wache to koro kisungu nago abro rito godo kamoro. But apani Donald John Trump en jaohala oko ja siasa. To Donald John Trump en iluongo ni he's a New Yorker, oja New York. New York e chuny ohala e piny Amerika. To kumodhi e malog tich mar Amerika nitie iluongo ni Washington. So jo ohala mang'eny e piny Amerika osebedo ka wacho ni gik joma nitie Washington timo ok gin gigo manyayo ohala. Kibange Donald Trump mane kamichako godo. Nikech no ja ohala. Oja ohala. Ok ni no ja ohala, pod oja ohala. Makata loch mare ni pod en na gik motimo go gin gige ohala e motimo. Amerika e higni mosekalo nye lose power mare e piny mangima. Ni Amerika mnong'e kaka super power ni bete mesa to discuss gi pinje mamoko matindo tindo. To kone gini itim kama, to an wabro timo kama, to wabro timo kama. Magi gik mamiyo Donald Trump nyoyier nikech kano wacho to slogan mare gin ariyo. Achiel en Make America Great Again. Manyiso ni teko mar Amerika mane ka Amerika osiemi titimo gima wacho cha odwa noduogi. Mar ariyo en America First. Manyiso ni gimoro amora matend Amerika timo, Amerika manyaka bed mbele. Yes. To ere kako timo gigi? Gimoro makori luongo ni diversity and inclusion ni. Manye piny Amerika okawo kaka weche mag demokrasia ni idwa kawo jogo mabende jo kilinja. To ni nyaka kambini kindiko ji to nyaka ikete portion moro magibetie. Ni kawo jogo kata kagi ni in kambini idwa ni jorotenge kende tiko ni nyaka jarachar moro bedie. Okoni manok ditimore nikech kidwa ran kambi mari to ine mi rane kaka idwaro ma profit iyudo ine ming'e kaka kambi no timo ang'owa ringo ma onge gimoro nikoni ni nyaka ngitim kama nyaki med kama mane kaka ja ohala dwaro nikech ene mong'e ng'ech mohande timo ang'owa ringo go ene mong'e jogo madwa tiyo ne maber. Mar ariyo kanyene gik manyotimo ni wuok e Paris Agreement mar climate change wuok e WHO funding ok giwuok no gidwa gigi. Trump neno ni Amerika nodhi obete mesa to bete winjruok makete level achiel gi pinje mang'eny. Trump dwaro ni Amerika en superpower neno nyaki miye leverage nikoni un e weg wach
ugo chongu piny tukone ni koro wakwau ni mondo timnwa kama. Nikech amitimo kamano to biro gi power mathoth mokone ni bas ka mondo atim ni kama tanta dwara achiel ariyo adek. Nikech adiera makende USA is one of the major financial mag WHO. Gini gitero pesa mang'eny kuro. To kuma gitero pesa mang'eny ni owacho ni ng'ato ka China manigi dhano bilion turi. To gomna pesa mathin. Ang'omio iwene China nafas. To ni kendo wacho ni tuoche mang'eny mawuok to gima biro wuok China. To ni America ema pod timo ang'o? Ema pod chulo gi siro WHO. Koro gima odwaro en odwaro ni ji odoge negotiating table. Policies negite. Ok notimo gi nikech ni sijini koro dwa gol odwaro ni koro dhi tu chako sae. To kono ni monda miuma, monda bedeka. Adwa ni abende utimo ang'o? Adwa na bede gi teko mar yiero nikech gik mobro dwaro kone ng'ama telo ne chenro ni nyaka bedi Amerika. Samigo ombulu Amerika ok nyal bedo ni nigi kura marom gi Kenya maonge gima golo. Odwaro ni Amerika obed super power mane en. Ndacho cha nyaka winj kendo nyaka ne. Nyaka winj kendo nyaka ne kendo nyaka duogi. Mane gima Trump dwaro. Gik moko mineno mang'eny no golo gi. Magi gina optics. Ena gima timo ang'o? Ibuogo goji to jikoni ing'eni jodak ka Fred Bro wacho ni. Ni samore ot kibet tigolo duondi. Kise golo duondi to kora ibiro ni to wuone to bacha mangu kawuono. Wated ni wrong. Ineno budhoba kama ineno. Kuma intieno neno da. Ito gopira kose analysis spiritual. Kina analysis kan duogi. Ineno nikech koro ine level moro mamalo. Mane gima Trump do nikech no wacho ni ji ka Biden, ji ka Obama gere, ji ka Clinton no weekend America. Nikech gidhi to gin diplomats. Gin do watch. Ji bet piny to gombaka to ji winjore. Pochon America is a superpower. Onge gimi winjore ne gi jogi. Ikone gi nadwa no tim kama. Titimo. Nikech mwandu gin godo. Teko malo ni bende gin godo. So ang'o mi kete no dwa gombaka gi piny moro ka Iran ni gi discuss ang'o. To gin bese. Ok gin bese. No bet gi South Africa, no bet gi Kenya koro gi negotiate. Odwa ni en ko biro Ukraine. Kone ni weu gik mutmoge. Kokuweyo to biro neno gi wang'u. Mane kama Trump dwa na America otango odoge. Emomo gik neno wachogi. Otimogi mondo oduok mbi mar America cha. Mondo ka koro ji dwa chako loso gi America. Tiloso kode e ore moro mamalo. Ok ni we are at the same level ni manyo neno ka ditiere Denmark. Osekone Denmark na bro kao Greenland. Canada be wacho ni Canada bendo koni kaka kode marach tu bro bedo part of America. Ineno. Odwa mnano duok mbi America cha mondo koro ka ji negotiate kode ka ji go kode mbaka. Go kode mbaka level malo ok level ma joka nyo wacho no kete ma udhi negotiate table as equals. Biro kamano. Super power mane cha. Emodwa no timo ang'o? Duoke. To mane ma jo America bendo herene. Nikech giwacho ni they have lost a lot of things e piny ka. Ni gibiyudo ka pinje moko matindo koro gibet godo e mesa gi godo mbaka. Iyudo ka nitiere jok moko bende duok rega America gigo moko okonego bedie nikech idea en super power. Jika China gergi okoni onge. Emomi ineno ka sani oko gima ne China timo. Ni kidwa loso gimoro amora tidhi China. To nitie tariffs moko mapiny mimi. Okoni bende ka in kambi. Idwa timo gimoro amora America to nitiere gik ma gibro mondo gibed ni koro gine magi export gik mang'eny mana kaka China sani timo. So dwa duok America kanyo. Mana an kipenja maneno ni gik motimo sani gi mobuogo godo ji osiemo godo wang'eny. Odwa maduoko mbi mar America. Kamano. Sheri manyien no sedonjo to e boma kendo gol koke. Seche ma wuoyo tok je bedo ga matek. Nekech omaya wacho. Nekech yo mosekelo godo gigo beta osekawo gite. Achiel kuom gimo kelo ler ma walero ne jopiny kaneno ni
maka ko wachen Trump en joala to joala ng'iyo nang'o ma yude interest mare kaito Trump gimachielo en ni en jatelo man gi mbi oko jatelo mayom yom Amerika dwa jatelo ma kodonjo kamoro tiwinjo no donjo kata ko duonde ji wacho en duonde Victor kidwa ng'ini no iko duonde adier to ne kaka William nyo wuoyo dalaga nyoro tiende obio thunyi ma chuno ni ine midhigo chongi kane ng'iyo ton manyo jatend piny William Ruto nyo wuoyo do nyoro to no otemo lombo Trump otemo lombo Amerika otemo nyiso jo Kenya ni pod ok okethore ni okulore ni kata korido to nitie moko mowenwa nikech William wuoth gi jalcha wuoth gi jalcha ma jalcha be nomiye gik moko mang'eny no lombore Trump kata kamano to pod wan jogi ma ne nyisi ni en jatelo ma jo Amerika ohero kata ko nen gi cases maneno kano jogo temo dino ne rode to no omuoma mo biro mogik king'iyo achiel kuom gimineno je wacho ni oketo Amerika mbele bima piny Amerika nyocha nosedok piny nyocha piny machalo nyaka China piny machalo nyaka India gini Turkey gini nyodo chalo madwa pimre gi Amerika tineno ka gima Trump okawo mokongo kani neno wach ma TikTok niyo chagwa manyocha ne Supreme Court ma Amerika nya oyie gi ruling mano chiw chen kacha ni mondo kum TikTok e piny Amerika to niyo gini to ka gini gima nigi chiemo wacho ya gini ka nigi chiemo ma ok waweyo koro wadwa ni mondo wawuog we TikTok gi mondo mi wabed kata malo pira bich gimbe wawene gi pira bich koro ino alama nyocha jo TikTok kichingen TikTok en mar kambi ma China nyocha gimuko kate koro ng'iyo ni bas gini koro wanyodho kodu wawele ka kech patere to mechado kwa yu mane mentality ma Trump nikech force benyo keto TikTok namba beach ka kembe maloso mwan yes to ong'iyo ka yudo ni ka gigi teto gima yudio mane kaka joalo nego bini nino joalo nego bini ng'iyo yudo ka sambo ng'ato chiwo kinyi tiwinjo ka be okochune ohala iloko ni ng'iyo tang'o mayude ang'o mayude mana kaka ineno kata mana jo siasa mapacho ka gibe ng'iyo tang'o magitimo nade ang'o magiyude nikech sa Victor wang'iyo ne kukum manine no otemo moyo chungi Trump no yudo ka omenda madhi aid Amerika chiwo ne pinje mamoko magikonyoga konya pinje mamoko porego wal nyotho ahinya koro gido ka pinje gichalo ne gi osigo achiel kuom sekta nyo ng'iyo ne sekta mara omenda madine jok miwinjo je otemo kelo to ko wach mabende tinde wuok ni gikedo ne ratiro margi jogo ma samoro kendo e chwech chiel githoth koro ne giriwo giluongo gi ni LGBTQ ma samoro ok lok gi dholuote mangi chop tung ko kisungure mama koro jo LGBTQ gi ngeni ka omenda thoth Victor kata mana paka intire kaka yudo ka jitugo magitugo dalo moko ne ka bede gi chando nyaka Uganda ka githo koro nitie omenda ma samoro kedo ne ratigi mondo ne girino yar yude omenda mathoth aya king'iyo lwenje ma samoro kata mana gwenge mag Palestine kure mang'eny Amerika chiwo aid omenda miluongo ni aid mathoth ahinya makonyo jogi lakini gima giyudi onge koro mae momiyo biro wacho ni kanyaka wakonyu tumbe nyaka wang'ini tukonyo nade achiel kuom siema nyocha nochiwo Trump nowacho ni kapok ochao muma to hostages kata jogo manyocha nodhi nyaka gol maga piny Israel gi jo Palestine kata jo Hamas nyaka gol maka ok ogol to wacho ni hell dhire kuno hell gibenu Gehenna ibro neno gima nolweru en ni neno ka jogo iweyo kosokwe nyowegi ceasefire mojo bet ceasefire bedo kata chiel kuom gima mi ceasefire bedo kinyo pinje machalo China kata doko ni gin gi mwandu to ok gichiwo omenda gi nono omenda jo China ok mi nono kumae momiyo temo ng'iyo ni mana pinje ma wakonyo gi yedhe ma kuyo kwiri mag ayaki gi mamoko gi te wakonyo gi to nego wang'ini wan ng'oma wayude kichaki biro kama ne WHO oyudo
WHO ni ne bedo ne glabe tiene finance WHO lakini okomigi luor gi makorgi koro dwaro ni gigi wabiro konyo to nyaka umiwa luor mogik en ni William Ruto owacho wach manyocha ne wasewache kaka nene ka to nyogi tamore William koro nyogo lielela ni kare dhi mar obila ma Kenya iti ne ok en plan mar piny Kenya to en chin mar Amerika nocho nyoko wacho nyowacho ogolo siri na Amerika nokwayowa mondo mi watero obila wa iti tieni notemo lombo godo Trump ni kiki wewe kacha kech kao Amerika mafandi mari UN victor almost 40% en man Amerika koro gini kaka ni ipando toka UN to no chichi ni Kenya Trump nyalo ngito bedo Kenya iticha bende Kenya Amerika gino koro magi bende William nyoko dhi kendwa juwe matemo ni kwayo maru koro kwache direct William bende ngamaye koro magi ngi manya wasomo ni Trump ngiyo nito gimora mora ma piny Amerika dhi timo Amerika yude ango erokamano Karawila chengo erokamano ahinya wamuko mach koro olielo bebni umuoke piyo piyo ma oke jato de chikoro na Mose nyikwara moga ywang ti donja deja kama inyalo donje deja gi woche to ng'eny to deja gi woche awose nyikwara mogi ni gine magi miyo chiwo pile kata wuono kaka chiwo ng'eny gi oronwa ga ote giruwo gik ma nyiso kata puonjruok ma puonjore koro ne jero kama Nyasaye orito kendo waromo watwa ago sinya bedo kamano Fred bedo kamano to ni ne miyo panel bedo properly erokamano ahinya wach mar Amerika ni mago muni donje gonero William Ruto wacho ni oyie kod executive orders mane Donald Trump nokete koke ing'e video pile ne wacho nikech kineno ndalo mane Trump odonjo kata ike mokwongo mane odonjo 2016 wach ka emergency achiel ni neno ka nen gima notegno taparo kata serikande ndalo mane nitiere neno ka notegre gi kanisa yenye to kata mano dogo yiere kani ni chieng inauguration kane poko chopo kata Capitol inauguration ni neno kodhi e kanisa limo modi molemo mokonge kotima ng'oa e kanodhi odichieng luwe kana kodhi e kanisa ni neno kane Bishop Somonje emergency yani to no wacho ni ochunge motego wacho kendo ko bitima ng'oa okobilo to ni neno ka executive order mano sign omiyo kata jok mnyocho make nane video moro kama moro itie mano mak mana kale me do kanisa kano wacho mabeni en ya pro life kodwa wach mag abortion to nomiyo make mokete yi mabang mane Trump odonjo ne kano timo kano we to ng'eny ne tiere ni gol manche jo pro life mancho mak serikal mar Biden koro kan tiere gik mang'eny mane oloko to kiduoko chien Kenya ka ng'eny gimoro kaka mar pro life ng'eny Kenya yudo pesa mang'eny ka maristos koro manyiso ni kanyo nitiere kaka gino dhi inyo Kenya gi pesa manchi chiwo kata gimane ikonyo godo wach mar family planning mondo mi ka nyithindo manchi dio hospital mani thiedho nono koro sani nyaka bitima ng'oa nyaka bichudi kendo no chako keto achiel kuom policies mano keto suspension mar aid for 90 days mo wacho no dwani mondo gi review mondo ging'i ni be gi align gi policies mar America aparo ni kanyo be programs mang'eny manche timre okoni aparo ni bed affected pepa wan tiere godo wan tiere gi mag koro magi te king'iyo gi direction neno ng'eni 90 days to kata king'iyo dweche adek lakini dweche adek no gima pro bedo konyo ja Kenya ng'eny basto kendo wach mano wano owuok e WHO ng'eni Kenya gin achiel kuom pinje mosebet ka ge rely ahinya kuom jo WHO genego mondo kaka tayo weche mag thieth nyocha neno ka most of officials mag jo health kata neno secretary general mag Kenya Medical and Dentist Practitioners Union wacho ni serikal nyaka ni to opportunities mage nyalo tigo measures mage mok ging'e ni holi ging'iyo ni msaada ang'o ma serikal nyalo timo mondo konyo ana paro ni mane tek kabisa ma paro ni
wede Kenya matek. Ni William Ruto kanodonjo mana kaka nowacho kane William Ruto donjo 2022 to nomakre gi sirikal mar Amerika ahinya. Manyoch neno kata ambassador mane dhi ne jo Kenya luongo ni Roga ambassador Mike Whitman. Maki neno Gen Z protest mane nitie Juni mokadho to ni neno ka chiel kuom list mar the to do 10 achiel en dhi manyo ambassador Timango Oriembe. To en oluongore momire title mar mauso Kenya e Amerika. Kini neno kata kane William Ruto luongi e state visit mar Amerika. No America moingo kata jo Kenya mane dhi William Ruto. To nyocha kani winjo ka Trump no wuoyo kana address world leaders. Forum World Economic Forum Davis Switzerland. Achiel kuom gik ma owacho ni odhi corporate tax from 21 to 15. To mano nyiso jo Amerika tema timo biashara nyaka dog Amerika eka mondo gi enjoy corporate tax. Corporate tax ni ok bi mi kitimo biashara oko mar Amerika. Nono wacho ni kinti Amerika matimo biashara oko to tariffs midhi bedo malo kabisa. Manyiso ni already nyiso jo Amerika ni it is America first. Duogur kanya Amerika. Tingeni wan Kenya kae nitie biashara mang'eny mag jo Amerika no osebiro Kenya. Kendo Kenya ni luongo ni Silicon Savannah. Maene manche ni gateway hub mar East Africa. Ni donjo gi Kenya mano kaka Meg Whitman nyocha luongo. Kori neno ka kuonde mano ng'eny manche sirikal William Ruto ng'eny ahinya mar ICT, artificial intelligence gi cryptocurrency. Kanye makoro kete pesa keno ni artificial intelligence okete $500 billion. To mana hii Amerika. Okoko ma Amerika. Tingeni William Ruto kanodhi loka ni neno nodhi Apple, nodhi Google, BMI gini mancho sebe go mancho ne beni kelo office Kenya. Kori doka kar biashara ka kotimre kaka Trump wacho. To Kenya dhi bedo achiel kuom casualties maduong' kabisa nikech konyisi ni dog dalau mondo wami taxes gi to Kenya kato ji yuago wa taxes. Iparo ni kambi mar Amerika no bro dwaro bed ka koso bro dwaro ni mondo odog. Kendo no wacho no to gi wacho ni taxes machiwogi it is the lowest for a very rich country in the world. Manyiso ni pok notimre ga ene motima ngowa ene obiro kore kendo macho ni kata ka chik dwarore kata jo Democrats mabro dwaro ni tamore loko chik ni ging'e ni gidhi tuono jo Amerika pesa dollars e mfuko mabro miyo taxes gidhi malo gi 45%. Orido ka gik ma Trump wacho gi nitiere kaka dhi goyo ja Kenya direct. Aya kineno mass importation ni neno gik mane ji wacho kata jo Kenya ni no kosechako wuoyo social media ka wacho ni jowete gi chiwo information mar jok manobiro makonobiro yo maber. Tieni sirikal Trump to chiwo $750 makiloka pesa mar Kenya to chal 90,000. Mondo minyis gima ne Enka to onge oboke mondo doki. Kori neno kama ebe demiyo jo Kenya mang'eny duok. To kani neno ka okotugi ni neno gima notimo president ma Colombia. Kane president Chotame ni ndeke ariyo kikland. Kendo ni neno ka secretary of state Mario wacho mabe ni no yie. To kandeke wanie chuny yamo to tamore. Kano tamore to Trump tok tugo ni neno sanctions mano keto immediately ni neno ka president olokre very fast moje ayie nyaka golo presidential jet odhi omgi duok gi kanye dala. Koro mano nyisi Trump ok tugo kama obete cha it is America first. Koro kata kane William wacho wach mar Haiti then eno owuon poko pronounce himself officially what Haiti. Makoro wakia ni eno owuon ko wuoyo kata ne tingeni William to no wuoyo kode no yiere. Mana ni William poko wuoyo kode baada mose kawangowa office. But koro wabro neno nikech neno contingent mar adekcha kabe no dhi kuchicho. Koro wabro neno ni sirikande bro chung gi wach security ma ntiere Haiti koso dhi bedo now. To mogi ni winjo ko wuoyo wach Ukraine.
kane journalist openje interview mokwongo mane otimo Oval House gi Fox News. To no penje ni to koro wach Ukraine tineno. Wacho ni Zelensky owacho ni en odwa wuoyo. Putin e problem. To nyaka be koro bin kech en be kotamore sanctions madiketo ne. Dhi bedo matek ma kong'iyo ten mubro wacho kende ni mondo dhawni otim ang'owa orum. Koro ing'eni en okochimi ni wuoyo. En ochimi ni nyaka to Putin be kono winjo wacho jogi nokwalo loch mar Trump 2020. Dine bet ni Trump nodhi mbele. Woni dino kotimo ang'o otimre. To no wacho kano wuoyo ne jo World Economic Forum ni Putin no kotemo kata matin wach goro lakini osenene Apple aine ni en ngama ne timo ang'o ne lweny lakini nikech ne nitie lweny ok do timo ang'o do timre to chako wacho ni osegocho ne nodhi manyo pregine Crown Prince ma Saudi osiepne to dhi nyiso ni mafuta ma oketo beche malo ni gi jo OPEC countries ma okelo war mar Russia gi Ukraine nyaka umbe koro becho ni timo ang'o dog piny sama ne Russia kao Crimea dog Trump ne nitie loch ne 2013 Then 2013. No, yeah. No, kapok odonje loch. Bachane. Okay. Kore mano wacho ni gine to President Xi Jinping be no wacho ni ano kagochone ene mogochona. Se no siepa to ne wakosana e Wuhan en mano kelo COVID. Yes. To kora bro gochone nikech Putin osiepa. Mondo ni Putin ni war ma Ukraine katmawa rum. Orito wacho mar North Korea nikech Trump Trump mar mokwongo cha nodhi North Korea mano bedo masigana ahinya gima Trump timo ina ka nitie gwen to nitie ga japuonj chiel mane kwiny okopuonje sigundu to kwiny mai koro gwen ka kuwinjo no biro kata ng'ango to uluora mana gima ng'ama Trump koro owinjo ni sikun mogeno giri somecha nyithindo timbe kama to koni dhi uwach ne japuonj maduong' e sikunduno ni kokotimo kama to bro neno igeni jok mawinjo to koro makani nyosieme ticha mar gugweno no sieme koro ingeni bende kaka ne ticha margi ichako gori peksen nito ng'ama siema otima so Trump ena jaohala magimoro amora motimo dwaneno ni America nigi upper hand e gigite koro kunyago mbaka yes nyaka mie duong' iluor ne cha mako biro to kwero ni ma okadwa to bendu duok chien to koro ne jatelo okwa bitimo ka odwan timo kama to jatelo biro timo magi modwa mondo America regain power ne chan imoro ngeni ja ohala en gi demokrasia mwacho mang'eny ji oklichne maka Afrika ka gik mang'eny ma America siko wacho ga yo DRC wadwaro peace ji South Sudan okobidonjore go unu konyegango erokamano ang'o manitie pinyu kama dokawo Ingeni kata jo no nyiso ni regulations ugi laws magu miyo timo biashara tek kabisa to treat America marach. Erokamano. No wacho ni Apple gini jok mane ichajo the highest 16 between 16 and $15 and $16 gi Google mago products mag America. Koro no nyiso gini kudu tiyo kodwa kaka Canada osebet kanyononwa dago mondo wachul access mamalo. Omiye ida oro be part of America kok giko the line EU be products kok ginya loso a good environment mar biashara to kata mtokni gi magi usogo gi magi usogo bokgikaw mano Donald Trump nyakora moga jonjen piny mar America ma 47 wuod piny ma bende jomoko wacho no cha piny kendo en wach mogolo okore chik wakawo yo matin nyakora moga jopani nyalo yudo YouTube Facebook live kachiel kod bende nyalo ono ote machok kadipone idwago kodwa mpaka weche thoth kanya kwa nga juang to wach moro musio kama mang'eny jalo mang'eny mokalo mabedo diro ni en wach ma selection panel mar IBC tinende okiny makauno nyoru ka ogajo Kenya do gazette notice nyen ma bende lieko nying jokanyo mabebro manyo commissioners mag IBC mondo IBC selection panel gazette mento team kajaten piny Kenya tiyo kod chik mar piny Kenya
matimo kamano. Bang'e rok maka kod kacha bedie Nyakwar Mgajwang'. Wabiro kete mana ka. Mana kamano Nyakwar Mogi kinde niendi neno kanyo ka osaromo kaendi saa 3 mar okinyi kokalo ni e Radio Ramogi. Maramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Matuche Korwenge gi Vincent Otieno. Oyawre Nyakwar Mgajwang' kendo chiegni Jen piny Kenya William Ruto owacho jokanyo chiko makwe makoro biro dayo dha jogo madwaro bedo jakom mar duol mar IEC kanyakla kod commissioners mag duolno. Jogo mabende ogwel lemogo gin kaachiel kod Ngiri Adams Oloo, Dr. Nelson Makanda, Fatuma Saman, Ambassador Koki Muli, Evans Misati, Nicodemus Bor Kipchirchir, Andrew Nui Kipkoech, Caroline Kituku kod Linda Kiome. Milome mabende ogwe chapo kimoricho kawuoyo jatend piny ne oketho welo mag jokanyo mar apudno mabende oyier higa mar 2023. Magisha bende jotelo moko osebedo ka tundo mondo mi jatend piny William Ruto otim mapiyo kanyare chuo aput makamano mabende giwacho ni deko mar sirikal osedeko godo ma ok ochuo apudno achiel kuom donjruok kod bede migepe migedo kar kendgi kata independent institution. Jok bende owalgo kod dhi chamo mar apisi sasa ya kochakore sani. Jolony e weche mag somo koro osewacho moko kuom chandruoge mantiere chenro manyien mar chulo omenda masiro somo jopuonjre mag mbalariany ma ong'ere gi maongere ni New University Funding Model. Jatend riwruok moro bende Twaweza Kenya Country mano James Sierra wacho ni tiari gi omenda en achiel kuom chandruok maduong' bende kwako chenro machalo kamano. Ne omedo wacho ka piny ne otiyo kod yo kare keto tim chenro makamano ka bende magitimo bende duol ma ochung' ne chiwo hola ne jopuonjre mag mbalariany HELB bende omako ne doho mamalo bura koluwore kod ng'eto mabedo doho ne ogolo mane yango ni keto tim chenro makamano en gino madhi ataro gi dwaro mag chike ma pacho ka. I think historically it has been quite difficult for parents to fund education, and that's when the government comes in, and that's why the paying and all that has been made to fear. But on the other side, if it's well utilized, I think it can do a very good job. So we have so many people of so many families that are poor. They can't be able to afford education. Education is what can now bring everyone at par with one another, especially from the disadvantaged groups and all that. But as things moving on, it's like the poor families will not be able to realize the benefits of education. Jawat mar kaunti ma Siaya wacho koro gisechako keto tim winjruok bende gichuko gi higni 2 mokalo chien gi riwruok mar lakteche Turka KMPDU ma timore ka lakteche kaunti no to ne ochako ng'anyo ne tich juma mokalo ka bende giywak ni sirikal kaunti no osem keto tim winjruok machalo kamano. Wach bende ne okwedi mokalo gi jagoro mar kaunti ma Siaya Joseph Gut mabende wacho ni chenro mar keto tim winjruok machalo kamano dhi nyime ke biro rumo e bwotho mar jumbe ariyo mabiro. With respect to the issues which were raised by the medical staff, the county government of there has addressed the issue as follows. On the issue of promotion, the process has been going on as was communicated in July last year, and the Public Service Board has been processing promotions and redesignations, which was supposed to be concluded around December, but we were lightly late. However, the good thing is that the process is completed and the promotions are being effected as we speak with it from 20th of January. Ne bendo yango ni jochiw thieth makongero mo 772 kodhi chuma ohingas mag tije kata promotions ka bende chien makamano nolero ni dhi nyime gi sani. Ruto wacho ni jotiche migawo mar thieth ma bende winjore mondo mi chor mar lemo mag tije kod yudo dupe gi mag promotions e thuolo mar jumbe 2 mabiro. Since the numbers involved are high, as the Public Service Board will be handling the exercise department by department, and they have opted to start with the health sector, which has the largest number of employees, of which total of
includes various cadres in health sector. So within 2 weeks from now, all eligible staff will have been promoted and issued with their letter. Lakchego makao ichi kawuono ng'anyo mar donjo odiochieng' mar bich bende ywak ni gionge kata mano kuma malong'o mar weche mag thieth ka jagoro e kaunti no Siaya bende yini en gino madier ni chenro mag kuma thieth tok ni kare ni dakteche kata kamano wacho ni chenro oseket mar no ni koro wach mar kuma mar thieth no oyudore yo makare ni lakteche olero ni diko mar mondo mi koro lakteche kaunti ma Siaya yud chenro mar kuma mar thieth e malong'o obiro koluwore gi wach mar bedo ni negi mar kiwuok kuma chon mar thieth mar NHIF kaginya kuma manyien masani tiyo godo mano masha kata kamano wacho ni koro giloso wachno e butho mar jumbe ariyo bende. On the second issue of medical insurance covers a recovery we had for our staff lapsed late last year, but because of the transition from NHIF, we were not able to renew the cover, the medical cover. However, in the meantime, we are doing everything possible to support our staff to be fully registered with the SHIF. We undertook a procurement process which is ongoing and is expected to end in about 2 to 3 weeks. Weche matute kogwenge Vincent Otieno. Komachiel komogi en ni apisa mag obila kaachiel kod mago marito tuche e jalama wa Wundanyi Maiduguri County Taita Sachako timo mager mar manyo mbuse aboro mano luchore ma opondo ka wuok tuwe chanyo jinges gotieno mabuse go mabene opondo go gin kaachiel kod Patrick Karisa, Rikon Mwachofi, Alex Mexi, Edward Maigasho, Robert Muchugwa, Mwangimi Mwanyange kaachiel kod Joseph Kalame gi Samuel Onyango maduto iwacho ni donjni kod ketho mar otenore kod weche weko mag kuo e yor ang'enge kaachiel kod rocho ratiro yore mag bembo. Report yango ni mabuse mane oringo higni kind higni 18 nyaka higni 29 ka bende gi ng'ado mabati mar tat od twech no magiduto ne giluyore magiwuok chieng' Yeso kata bich gi nus mar otieno. Ewi mano sirikal kale bar migawo mar weche garita kwayo ng'ata nyalo bedo gi report ewi kuma nyalo bedo ni mabuse gi nitiere kata gidhiye mondo mi ochiw report makamano ne apisa kata teseno obila machiegni kode mondo mi koro konye sirikal timo nonro kendo yango kuma nyalo bedo ni mabuse go nitiere nyaka gi sani. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Kabende anyuola moro mawuok e gweng' ma iluongo ni Goturi Maiduguri sub county ma Uriri county ma Migori lito pongo chunygi ka oluwore gi bedo ni wuodgi moro ma jahigni 15 mane somo skund sekondar ma Kodero Bara mane owuok chieng' tarik 8 ne odhi sikul ne ok ochopo ka nyaka gi sani pok ng'e kuma entie. Ne otwa kod jofambo Daniel Otieno bende en wuon rawerano ma iluongo Richard Ochieng wacho ni wuode ne ma klas 10 skul kod sekondar ma Kodero Bara no ne owuok to ne ochopo skul ni mano yole post chieng' tarik 10 ni wuode ne ok nenore klas nyaka gi sani pok owinjo umbe wacho ne ko mi chuny ok gi kwe kata matin. No uklo di skul ka oro na je po ne osom Kodero Bara skul por no uklo di po ora kanyere nyaka sani ko neno nyathi nyaka sani to osebiro chande gi menyo sedani por pinde fan samoro dhi kata ka wede kuonde go onge en ama koro kwane kuma nitie nikech ambe ne ka odhi tarik 8 to tarik 10 jogo nyisa mondo adhi e skul tabe. Otieno ne wacho ni lipot ewi wachno ne chiwo tesendo obila ka bende lipot onogo ne ochweyo mi apisa jotelo mag ochnage gwenge makono kagi sani temo mare mar mondo mi koro ng'e kuma wuode nitiere osebedo gore Lwanda gino bedo ka sirikal mondo mi ka oyie to donjre wachni kendo konye mondo mi koro ng'e kuma nyathine no nitiere. Weche moko en
ni jonyuol e kaunti ma Migori ojiw mondo mi kaw yie to kaw ting' mar nyithindgi yo makare kaka yo mar duoko chien buche mag nyithindo ma ithoro juma sani kod wajimbo mokalo e kaunti ma Migori makwayo bende okete gi apisa ma ochung'ne nyithindo Sub-County ma Suna West Robert Ouko mane owacho ni osebedo buche mathoth mag nyithindo ma ijwang'o e dier boma ma Migori. Ouko ne owacho ni nyithindo kata jwang'o nyithindo en achiel kuom yore mag rocho ratiro margi ka ewi mano kole ne okawo ger mar chik ikawo ne janyuol moro amora mane yud ka ok okawo ting' mar rito nyithinde yo makare kendo jwang'o kaka ripta mar e kaunti ma Migori Jojuma. Kaluwore kod apisa ma nyithindo go mag Suna West Robert Ouko, cases mag nyithindo ma ijwang'o kod jonyuol nyaka sani koro medre e kaunti ma Migori. Ouko wacho ni cases go mag nyithindo bende koro ijwang'o ma osebed kichwalo apis maggi koro osebedo ka medre bende ka bad migawono mar piny owacho gisebedo ka gikawo okenge mopogore opogore ma oting'o reso nyithindogo. Wan gi chemo mag jwang'o nyithindo kata neglect ka wadonje case categories magwa neglect pod ni gi atamalo mamalo e cases te mabedo reported offices mag nyithindo. Neglect biro atamalo 70 mag weche cases mabedo reported office mag nyithindo, kendo kaka idara mar nyithindo wasetemo keto mikakati mopogore opogore mondo wane ni rocho ratich nyithindo dok chien. Kineno ka nyathi moro amora rocho ratiche, nyathi moro amora ok odak maber kanyo ma intie, wajiwi wakwayi ni nyal goyo report e offices mag sirikal. Apisa ni ma nyithindo wacho ni dhaw ma e udi e kind jogo mokendore ema osemiyo nyithindo mathoth koro pod ijwang'o. Ukwane gima lit ne nyithindo monge ketho moro amora ema koro isandore e sama koro jonyuolgi koro bedo kod pogruok. Komachielo bende apisa ni ma nyithindo koro kwayo oganda duto e kaunti ma Migori ni koro konygi e kedo kod miyo mag nyithindo go manyiri ma osebedo kadhi malo e kaunti ma Migori. Owacho ni en gima lit ni moko kuom cases gi mag bembo koro osebed ka itieke buchego mag anyuola ma bende dendo kaka kangaroo courts. Gigi timore gwenge kuom wadake to report ok goyo makare, kendo ma achiel kuom challenges kata achiel kuom gigo mosemiyo lweny mar goruok gi rocho ratich dhano yo moro amora ni dok chien. Irocho ratich ji e community kuom wadake, wan kaka jomodak e gweng' kuondegi kod magigi timore ok wakaw thuolo magwa mag go report to weche gi watimo e community